Migawo mar thieth ochako tielo mar ariyo mar chiwo chanjo mar Nyaldiema ma indong'o e dhok. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Nairobi, Susan Silantoi, oyango chenrono ka ojiwo oganda mondo chop okaw chanjo. Migawo mar thieth oketo tenge thuolo makende e kar thieth ma Mbagathi kod Mama Lucy ka ibiro chiwe thieth ne joma oyud kod tuo mar Nyaldiema. Nairobi era achiel kuom kaunti aboro ma sirkal rido e chenro mag chanjo kaluwore kod muoch mar tuo Nyaldiema. Kwa hivyo tunashukuru sana waliohusika. Chanjo anaenda kupatiana ni chanjo halisi, chanjo iko shwari. Asante. Asante. We can appreciate Ramogi. We have also set up cholera treatment units across the city with the main referral hospitals, particularly Mama Lucy and Mbagathi, catering for a bulk of all the patients of cholera. We've reached out to about 1.5 million people with sanitation and hygiene promotion key messages, with a focus particularly in informal settlements, which are the most affected in the city. My department has also distributed about 116,000 aqua tubs to vulnerable households for water treatment, and has given water storage containers and buckets to about 3,000 households in the informal settlements.